Nyakoromgo jwang' tok higni 8 koro jochiw thieth e bor riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers kata KUCO. Koro nyalo buonjo ka winjruok mana gitimo e kindegi gi riwruok Governors Otima Yanga odiochieng' ma kawuono. Riwruok mar KUCO kod mano mar Governors oketo kalam e winjruok mar CBA koda kamano mar dok e tich kaka ne giwinjo redio mokalo chieng' tarik 28 mane gichungo e ng'anyo margi manorocho yore mag thieth e counties ma pacho ka kuom ndalo mohewo 40. Ogirimiti mokete kalam ni dhi ringo nyaka dwe mar auchiel higa mar 2029 kama winjruok manyien ibiro tim ka omenda mabalang' bende omedi ne jochiw thieth. Bende koro idwaro ni tend counties ochop yore mag chudo mano Yanga kod duol mochung' ne osach jotij sirikal SRC e hik omenda mar higa mar 2024-25. As we move forward from this historical agreement, KUCO family believe that sustainable industrial peace and stability in the health sector can only be achieved through coordinated, centralized framework for the management of the human resource for health, whether this structure through the properly constituted commission with clear statutory authority or through a strengthened, fully functional mechanism anchored under the Council of Governors. There is no socio-economic development without health, and there is no health without a motivated staff that feels that they are appreciated and that work under working conditions that have dignity. Nyakoromgo jomoko kuom jobodaboda e boma ma Siaya yuago kuo mar apiko kod rochruok mano mar arita kwe ma ojimbore e bomano. Gino machunogi mar loro tich e sama chon kendo dok pacho ni mar jonjore moko monjogi kendo rodhogi. Motelo ne mano ne gilal gi apiko. Kaka Steve